Kocha mar Nairobi City Thunder Brad Ibs owacho ni giikore ne tielo mar ariyo mar Africa Basketball League kachiel gi manyo simbo margi mar adek e lig mathurka. Kane oloso kawuono e sach yango josir lwedo manyien, Ibs owacho ni donjo mar Muchina Mwomba e timno en okang' ma osemiyo gi geno maduong'. Jatatije ka Nairobi City Thunder Collins Ransman owacho ni josir lwedo ma giyudo nyalo konyogi lando huma mar timno bet ka gichako giyudo josir lwedo mamoko. No, I'll come back in. So today we got together today to talk to you about a really exciting new partnership that we've signed with Flutterwave and their product SendApp, and we'll be talking a little bit more, giving a little more details about that. It's a global brand, and as we grow as Nairobi City Thunder, it's really important for us and significant for us to be partnering with bigger global brands as we which align with our ambition to be a Pan-African